omi tich en mokwongo iyiere gi iyiere gi commission ma ochung' ne yiero yiero tij yiero jotije e county man Public Service Board. Koro en kosemiye tijeni, gimoro amora motimo, otimo e wi board. Mokwongo, ibo yudo ni board loso chike matayo bombe. Koro en ka board oseloso chikegi, tibo obiro konyo board mondo chikegi olu makare. Kaka koro Kisumu nyalo bedo ni board oloso chike mag keto boma obed maler. Koro biro miyo ni en tije en luwo ni boma obedo maler kendo jok, joge ma otiyo godo technocrats mantiere kanyo bo ng'iyo ni boma obedo maler. Mar ariyo, board be nigi tich mar inyalo miye mar loso infrastructure. Ndara, chirni, drainage, kuonde ma pi luwogo. Koro board koseluwo gini e to koro ng'ama miyo ng'ama ng'iyo ni gigi olos maber en city manager nikech city manager ochalo CEO mar boma. En gi joge motiyo godo. Kendo city manager gima nyaka wang'e ni city manager ok ti kende kiwuon. En otiyo gi jolony nikech e ofise kae nitiere nitiere japang boma. Nitiere ng'at ma ng'iyo en gi engineer kendo en gi ng'ama ng'iyo alwora. Jogi te city manager tiyo godo. Omiyo sama city manager obed ni tiyo, ong'iyo paro kuom jogi te ma entiere godo kae. Erokamano, Joyce. Aya, awinji kanyo e yo makare ahinya. To bende ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo ponono thothne boma ma Kisumu ema wawinjo ka city manager mare ponono akia nawach ni otiyo ahinya kaluwore ni kinde ka kinde en ema wawinjo chenro mopogore opogore motimo mamiyo jopiny ywak matamra gi nono kata bedo ni iwacho ni.